Ero koro achako, to kachako to kapenjo ji ariyo adek kata ang'wen nyalo duoko. Koseduoko to wadhi e namba 2. Koro mokwongo kaka chi liel. Koro penjo ni ema penjo. Be inyalo wuoyo e yo mag ngimani kaka ngimani osebedo bang' tho jaodi? Ng'ato ang'ata nyalo wacho awacha gimoro. Inyalo paro, iwacho matin, ng'at moro be wacho, ng'at moro, ji 5 4 kosewacho kendo wadhi e page moro kamano. Winjo penjo mokwongo? Bende inyalo wuoyo e yo mag ngimani kaka ngimani osebedo bang' tho mar jaodi? Wachane. An nyinga iluongo ni Magdalene Adhiambo Mrema. Jaoda notho 1992. To tok tho jaoda ok asekalo yo maber ahinya. Nabedo gi tungni ganyuonda ma gik mane jaoda owena be nomaya. Nabedo gi chandruok ma kata nyithinda ok odhi skul yo malong'o. Omiyo gi end up ni onge somo ma gisomo godo. Ne jaoda oweya kapok agolo dala, nagolo dala. To tok jaoda no asebedo ka an ng'ama gi chandruok nikech nyithinda go be gionge gi tich. Nikech kanabiro ka kayo ohala malong'o kata pesa malong'o mananyalo loko go ohala ma akonyra go gi nyithindo onge. Kit ngimana ng'enyne be familia mara kumonyuola mosebedo ka konya. To nabet gi ywaruok ahinya ma nyaka gik mane jaoda owena nomaya te. Koro gisani gigo ne gimaya ma be ne gi end up ne girumo ma giduogo waduogo wachalore. To mak mana ni ngimana sani ne giriyo ngimana nikech nyithinda ok end up ni odhi skul ma ginyalo yudo kaka gitiyo kata kaka gikonyore. Wuoda maduong' en nogik klas 4. To ne tungni nitie kinda kod jowago ma nyathina ok osomo. Nyathi mar 2 to naywara go mo odhi otimo form 1 kende manochopo e Ndori. To kendo noduogo weyo nikech naonge kaka chulne pesa. Wuoyi mar 3 naywara go mochopo e form 3. Form 3 no koro nagik kanyo maonge kata kaka tim. Nosomo Kandaria Boys. Kandaria Secondary ma obe owe form 3. Erokamano. Ng'at moro ma nigi wach to watem ni wang'ade matin mondo ji mang'eny owache. Be kiwinjo ka ng'ato owacho gima nosewacho kik inuo, ero wacha. Jaoda otho higa mar 2003. To asebedo ka ei thone no asebedo ka gi pek nyaka sama abedo go kani. Nyithindo nanyuolo 8, Nyasaye osekawo 2 manyiri. Adong' gi chuo 6 gi nyiri 2. Adong' gi chuo 4 gi nyiri 2. To yowuoyi go ne ogike kendo gike gi somo. Ne gitieko klas 8. Omiyo kata seche masang kama gionge gi tije. Gigomna mali mag ohala matindo. Koro konyruok maber ahinya ok aseneno ka an go nikech ka gisomo eka nyo giyudo tije ma ginyalo miya mondo mi akonyra godo to ohelni matindo go onge. Koro an asebedo gi tich matek nyaka ne dichuo tho ka pura. Koro purna no ema miya chiemo kata ka pesa onge tanyalo jowo cham tadhi rego. Talot ba apidho anyalo ng'wedo. Nyithindo ne ok otundo malo. Koro asiko gi tich matek nyaka sama gike goni. To hika be koro osedhi. Hika osedhi. Ng'at moro kendo wuoyo. An gi nyinga Flavia Yeko. Chuora notho 91. Lakini dak mar kona nyuolo nyathi achiel to nyathina no be ok otedo kamoro maber. Koro konyruok na ok ber ahinya. An Genevieve. Chuora notho tuo tu. To weya gi nyithindo 5. Wuoyi gi nyako osetho. Adong' gi 3, nyaka 1 gi yawuoyi 2. To asebede shida ndalo go duto te
ma otong'o gi matindo tindo mwanyalo goyo go ema wanyalo yudo nikech otho ka nyithindo pok osomo, ka nyithindo tindo oweya katin. Koro nyaka kama koro gikeni to mana gi chandruok nyaka dakika ni. Okay. Mane kaka. Erokamano. Koro ang'eni wang'eny wanyalo wacho to adwa nami ji 3-4 bas wadhi e girene mondo jok moko golo dhok oko. An iluonga ni Gladys Adhiambo. Joode notho 2006 to ok asebedo maber. Oweya gi nyithindo 6, manyara machielo makayo odhi tedo kane fees otama, odhi e klas 6. Mar 2 be owe sikul ka fees be ochako tama. Koro mar 3 athagorago ok otieko sikul, odhi mana go kibarua ne Jua Kali. Koro pesa nosetama, ok aseneno maber e kit ngimana to noweya katin, tasebedo kakale tembe sana. Koro asethagora makata sani gima an go onge. Ot be maber noweya go to ot be sani koro rach. Ok asewinjo maber kuom tho mar jaoda, asechandora. Pur be kama pur onge, aonge gi puodho maber manyalo chiek. Erokamano. Mama, idwa wuoyo? Ero wuowa, eraketo ni kanyo wuo. An nyinga iluonga ni Martha Odede. Chuora otho 2018. Koro an mana ti, an aonge nyathi lakini an gi nyithindi nyiekena. An nok ayudo nyathi da. Koro to korwa bor, korwa ni Mumias kucha. Koro en chandruok nikech ing'e step ma nyithindo go wadago to be gin mana kamano. Koro kata dala oyugno ma kidhi dak ing'e ne dala. Nabiro adhi nyime maber gokinyi to nabiro lweta otur. Koro sani kaka dala kata dala onge. To kaka ing'e nyithindo ma ok inyuol iwuon. Koro tasobet ng'ama duong' ma kiparo ni idog koru. Seche moko awuok mana kadhi korwa kayudo konyruok kata jowetena ong'e. Koro an mana e chandruok kamano. Erokamano ahinya. Koro penjo madwa penjo mar 2 abro kalo ir ng'ato ka ng'ato. Kokidwa wuoyo penjo mar 2 to be inyalo weyo. Koro en penjo mani ang'o mane otimore momiyo jaodi otho. Ka tuo tiwacho acha notuo to otho. Koro ekwadhi mach kata jok moko nogoye onegi to kanomiye accident. Koro mano tadwa tero ir ji te. Koro mano e penjo, ang'o mane otimore momiyo jaodi notho. Koro kila ng'ato abro tero neni to wachona matin. Doge mano ber? Ang'o mane otimore? Ne githo ajali, ne gipodho gi mtoka mbele. Accident donge? Mama in ang'o mane otimore? Notuo. Rabiri tuo. Notuo matin bang' ndalo 2, mar 3 to dhi, ok notuo mang'eny. En be notuo achiel kende kae to tho. Okay. Jaoda nomi kong'o gi sum. Nonege gi sum. Mara to ne tuo. Notho. Notuo. Notuo kansa mane. Okay. Mara ne tuo. Oyudo accident kae to tho. Accident. Mara ne tuo. Mara be tuo. Mara be ne tuo. Mara ne be ne tuo no a Kampala to biro ko oyewore to tho. Obiro dala kae to oyewore to tho. Okay. Yeah. Koro waneno kanyo ng'eny ji negi tuo donge. Aya, koro penjo mar 3. Ma jaodi otho, ang'o mane obiro e pachi mokwongo sama niwinjo ni jaodi otho? Ji 2-3 nyalo wacho. In ang'o mane obiro e pachi mokwongo? Gima nobiro e pacha mokwongo, noora Nairobi. Mondo adhi ir osiepne moro iluongo ni Maina. Ne giriwogo tich. To nokotuo maparo ni dinege. Bang'e to simo bironwa ni otho. Koro kane wasewinjo ni otho, Maina no nokela nyaka dala. Koro gima nobiro e pacha, naparo nabiro chako nade. Nikech kata nakia ng'iewo chiemo. En kane onyiewo chiemo to onyiewo chiemo madongo.
Adak Nairobi higni mang'eny ahinya. Kawapango kode. Koro kanyo notemo chanda. Mana chwe moko tera. Erokamano. Asike kanisa. Ang' nwachop kanyo kar terno. Ang'o manobiro e pachi? Gima nobiro e pacha, nikech notho 95 to ne pod otin. To nobiro e pacha nikech noyudo ka oseritaya e ndalo ka. To ka notho ne en mana gimotieko ndalo kode 2 to tho. Koro pacha nodhi mabor kabisa. To tokeno nokabedo ng'ama ber. Pacha noywayo mang'eny kabisa. Thagruok nobet paro nodonjona ma wiya nolokore. Erokamano. Ng'at moro madwa wacho gimoro, ang'o manotimore, ang'o mano pachi, ang'o mano... Jaoda notho 83 to ogedo koro kiolo linta ma dirisni. Koro an achala ng'at moro ma pache noweyo, nakia kuma antiere. Noweyi modhi. Ng'at moro achiel kata 2. Paro mane manobiro e wiyi? An kane jaoda notho, naparo ni to koro abiro konyora nang'o. Pacha nolal, ma bende nogoya ni mondo riemba ni an ema anegi. Kae to koro pacha nolal ma chwe ma lal ma nindo oko. Erokamano. An kane jaoda otho, kawinjo notho, ne wan gi mier 2, ne an dhako matin. Dalana ni yore gi kama duong'. To bi ooma gi ng'wech. Mama. Gina Atieno otho, ni nyingi Atieno. Akoni mati atimra nade. Nabuok ahinya, buok na no omiya ulcer, omiya tuo ma an go nyaka sani. Mar thogno. Mar thogno, ulcers. An go kata nyaka sani. Erokamano ahinya. Koro apenjo penjo moro kendo. Wasea kanyo. Atemo ng'ade machuok kamano mondo watiek piyo, donge? Niwach samoro ng'ato be osewacho gima nidwa wacho. Madwa penjo ni be apani ng'enywa ne wasewache. Namba 4. Ang'o ma iseneno kaka ngima mar chi liel chal e gweng'u kae? Ang'o miseneno? Ji 2-3 nyalo wacho ni kama chakre abed chi liel, mae mosetimore. Ng'ama do wuoyo? Ji 2 kata 3. Ang'o miseneno chakre e gweng'u ka? An gima aseneno nyaka ne chwara tho kuom mon liete, aneno achaya. Chi liel ji ochayo. Kata gimiwacho be ji ok winji, kata gima kamiwuothe ji ochayi, kata mon weteu nyalo chayi. Kata kidhi kamoro tionge nying maber, kata kikwa gimoro onge ng'ama nyalo miyi gi chuny maber, kata kidhi kamoro wang' ming'igo be ok ber. Koro chi liel nigi chandruok. Onge gi Ng'at moro wach matin. Awacho matin. Gima seneno, bedo chi liel ok en tich mayot. Ok yot. Ok en tich mayot. Bedo chi liel en chandruok maduong'. Nikech chuori no en nyathin mutenorugo. To ugogo mbaka to ukonyogo family mari. Kidong' kendi in gi dhier. Aneno kwa dhi maber. Kwa chiko kae wadhi namba 5 koro. Bedo chi liel tek. Ichiemo matek. Nikech in emidwaro kor kichiem, to en kanyo dwaro mondo mi to nyosedhi e polo. Koro idong' kendi, koro in gi tich matek. Kine chiemo to ichiemo kitiyo matek. Koro iwacho ni mondo ichiem nyaka in iwuon iti matek. Nyaka iti matek. Erokamano. Okay. Mano penj namba 4. Koro wadhi penj namba 5. Aparo ni gima waya wacho no be dhi chalo gi namba 5. Namba 5 wacho niya, ang'o ma chi liel kale e nyaka ka kata e gweng'u ka? Gik mwaya wacho go donge ng'enygi e gik mwakale, donge? Kale. Okay. Koro kare wadhi e namba 6. Koro namba 6, inyalo nyisowa weche kata gik misewinjogi
e gweng' ka. Bang' tho jaodi. Are you through? Yes. Koro asom namba 6 kendo. Sorry. Koro question number 6 ne odhi korka jok dege iye ka entie jok mane okoter donge to nitie jok mane oter. Koro question number 6 ne namba 7 biro bedo mar jok mane okoter. Mae mar jok mane oter, joma noter kata ka ne iseweri gi jater to pod sawa. Koro ema ji 2-3 mane oter bang' jaodi kotho ema biro duoko nwa gini. Inyalo nyisowa weche kata gik mise winjo bang' gi jater bang' tho jaodi. Mano question number 6. Jok mane oter kata nochuni ganyuola ma idak gi ng'ani. Mane madwaro. Namba 7 wabiro penjo jok ma nokoter. In ka weche mise winjo gi jater. Weche masewinje e ter. Jaduong' jaoda notho. To kotieko juma achiel to yuora machielo bende otho. Taringo adhiya ka yuora kuchuchu. Noriemba ni pok otera adogi. Ok wanyal riwo kacha chande. To kogik kare to ketna bura ni dhi manyna kata janeko moro e gweng' nikech ok wanyal riwo to wan jodala achiel. Nobedo na matek makun mawacho ni kogik ni mano to kare weya nikech pacha pok olal kuome. Momiyo diang' chuna ni dwar na ng'ato ma ok ang'e kuma nitiere. Nobedo na matek. Ji moko ariyo mane experience mari mar ter. Wan joma noter go. Wachwa. An kana tieko dweche 6. Komolo ma jaoda otho. To ne kwarwa moro ne ni loka ka gi dawa manyuolo chwara. An adak kapango na kiaji. Kata yueche ga na ang'e mana yueche ga matindo tindo ma wan go ka. Odhi omanya jater mana choko gola. Kore ka jater obiro ka to ne tek na be. Ne tek na nikech na paro to kod adhi chako gi ng'ani nang'o ne jaduong' moro. To kokele to kwarwa gi dawa no wacho niya. Iteri mondo idhi gol dala ni nikech isebedo gi chi wuoyi. Nikech ne chwora otho e Simba. Koro na yie motera. To tok terna no. Tek jater tek. Yomiyo ginego ji. Tek. Ginego ji. Tek. Igole mana garambe. An bende kano chwaro tho to notera. Otera ni ng'ata achiel. To ng'ata achiel notera na yuda yan kuom dhako wadwa ka koro chaya yanya e kor gweng'. Ni oteri. An bende notera. To chwora otieko dweche 2. To wuoda bende tho. Koro ne tek kaka nwariw gini kode. Koro nochunore motera. Chunore oteri. Wach matin mondo wati kodhi namba 7 jok mane okoter. An odak oko koro nokang'e ji ka chwara notho. Koro ka ne en wuoyi maduong' koro chunore ni nyaka tera. Kwarwa mane odhi odwarore jater. An be notera kane ok adwa ter. Atiyo gi jater dweche 6 kende taweya koro ne ok adwar ter. Ibere dweche 6 kende tiweya. An bende kane jaoda otho. Ne nyathi ochuna ni nyaka tera. To ne asedagi ni tero ok adwar. Idhi nega. Bas. Otera to dweche dweche 2 kama. To wawere naneno ka jaode bet kiny. Jaode ne Kone kiny. ni bed dalani. Bed dalani. Okay, ambe abed dalana. Winjo. Bed dalana ambe abed dalani. Okay. Wadhi nyime donge.
wadhi nyime mondo apenj koro penjo moro. Ero. Penjo ma koro wapenjo jok mane ok oter, koro winj wach ka. Namba 7. Mane mwadwano be wawachma. Koro namba 7 kane ok oteri, ang'o manomiyo ok oteri? Wachak kodi. Chakoda. Anto ne ok otera. Na chuoro tho ka an higni 73. Koro naneno ni ok anyal bedo gi jater. Ero, higni. An gimomiyo ne ok otera. Chunya wuon ema nong'ado. Kadhi ir Father Moses, ni adwa bedo abeda, ok adwa weyo sakramit ne gik manono. Nyasaye omiyowa nyithindo 11. Pod gintie te. Koro ok adwa weyo sakramit ne gik manono. Nang'e tedo ne ng'ato achiel, ng'ama chielo ok abi ng'eyo tedo ne. Erokamano. Mane wacha. Ero, okay. Aya, koro wadhi e penjo namba 8. Namba 8 wacho kama, wachiegni. Ero, namba 8 wacho niya, ere kaka arita mar chike luo konyo mond liete korka wach ter. Ere kaka arita mar chik luo konyo e wach ter mar chi liel. Jo Kisungu wacho ni luo kitgi gi timbegi. Ere kaka konyo korka wach? Be nitie kaka okonyo? Ji te wacho ni onge? Okay. Aya. Winjo namba 8 ni ji wacho ni onge arita mek chike meke luo onge kaka konyo wach tere. Giloso go miechegi. Ini ng'ado ni giloso go miech. No ng'ado ne to nok oteri. Giloso dala. Aya, koro wadhi kendo ere kaka wach winjurwa. Namba 9. Ere kaka wach tero chi liel nyalo ketho nade ngima maber mar pachi? Winjo wachno. Adwoko ni ere kaka wach tero chi liel nyalo ketho ngima maber mar pachi. Tero nigi weche mang'eny. Koro jogi penjo niya, ere kaka wach tero nyalo ketho ngimani maber ne in gi kwe. Koro gipenjo ni wach tero ni nyalo ketho ngimani maber nade? Tero nyalo ketho ngimana maber nikech samoro akawo dichuo ni to chiege ok dwar. Koro ing'e ni wasiko ka watimo ang'o? Wadhawo ok warum. Koro ketho kwe ma oda. Gima maber cha koro onge. Ji ariyo moko nyalo wacho gimoro? Ena mano. Aya. Kar wadhi maber. Namba 10. Ang'o ma timbe ma piny ma Nyakach ka gweng'wa ka wacho ka ng'ato ter kata ok oter? Kok oteri giwacho nang'o? To koteri to iwacho nang'o? Mane gima dwano wachna. Kok oteri to en? Iketho dalani gi nyithindo. Iketho dalani gi nyithindo. Ng'at moro kok oteri nyithindi biro tho te. Midong' nono. Minwa be nowachne kama to pod wangima tek. Mane kaka ni wuondowa. Ni wuondowa? Mano omiyo koro wamayo te. Koro mano ne miriambo. Kata ka ori. To kok oteri, ere gima oloso? Ina sawa. In gi kwe. Kok oteri in gi kwe. Gi kwe. Koro kaka wajoma joluo. Koro ber ka ng'ato obed abeta gi kwe. Moko tere. Luwore gi higa. Ang'o miyo luwore gi higa? Ka hiki pod ne piny ne 45. Yes.
to chik oyieni ni mondo teri mondo kik injauri. To ka hiki osekalo 50 to inyala nyala bet ma ok oteri. Wachnwa ne berne. Mana kaka wachono. Koluwore gi higni. Okay. Erokamano ahinya. Apani wadhi maber. Wachiegni tieko penjogi. To dong wapuonjore? Be nitie kama wabiro penjou kamoro kae wach monde liete matindo. Ndalo machon cha ka gipenjo ere kama ne ng'ato nyalo yudo puonj mek weche atera ndalo ka. Ng'ama ne puonjo ji wach atera. Be ne nitie? Chon ne nitie. Ng'ama ne puonjo ji wach atera. Chon ne puonjruok ne nitie kare nikech ka dhako chuore otho timanyo ne yuore madhi dak kode manyalo rite gi kwe. To masani to koro tindo opogore. Okay. Moro wacho nang'o? To koro ere chon? Chon kane ng'ato tho to anyuola bet piny. Iyiero ng'ama imiye. Ok kaka sani ma kata yudo jalang'o takawo kata yudo gire takawo. Gima romogo. Sani akawo gima romogo. Nikech kata anyuola go be koro ng'iya ang'iya. Emomiyo kwe onge kuom mon liet. Aya. Namba 11. Ka in gi sida mar wach terni, be nitie kama kaka gweng'wa kaka Danyakaewa ka inyalo dhi mondo iyud kony mondo konyi sani? Weri gi jodongo machon mane puonjo ka gimine. Sani be nitie? Onge kabisa. Okay. Koro wadwa wacho wach keto chik bas watieko. Namba 12. Yo mar keto chik mar chi liel otudore nade gi ngima maber mar pachi? Ka dalani kacha dongine ming'ado chik kendi. King'ado chik kendi modhi maber, chunyi ni maber koso chunyi chandore? Chunyi dong' gi kwe. Gimoro kendo apart from chunyi dong' gi kwe, nitie gimoro kendo? Mane en? Chunyi. Aha. Ang'o manyalo timore kiketo chike maratiro e dalani? Ang'o manyalo timore? King'ado chike maratiro, ok ing'adi, ionge gi shortcut mang'eny. Ibed gi kwe. Ang'o kendo? Nyithindi bedo gi kwe. Nikech sama adwa wacho wachni maketo chiknani, taketo gi piny te. Takoni magi ma. Ok onego timre e dalawa ka. Okay. Bas, mano wasetieko kanyo. Koro wadhi tieko chuth. Koro wawacho nang'o ka mogik ni en. Wanyalo penjo niya, nitie jok ma wache ka gima ine miwache. Be itiyo gi yie mar kit luo mar kaka dwaro mar chunyi? In kitimo gik moko kaka dwaro mar chunyi koso ikete mana kaka idwa ni jogweng'o ne? Ni koro ng'ane timo kama to chunyi to ok ohero. In itimo nwach kamane kaka idwaro mane wang'ayo moriere koso itime mondo jogweng'o ne ni ng'ane obero timo kama to chunyi ok omorgo. In kitimo gimoro. An katimo gimoro tatimo gi dwaro mar chunyi. Dwaro mar chunyi. Aya. Ng'at moro ibe kitimo gimoro titimo ne madwaro mar chunyi. Koro ng'at machielo cha onene ni ng'ane cha to kaka tina nene to lokore. Aha. Okay. Penj ma koro adhi penjo, dong' ing'e kaka be ji nosewacho kae kibedo chi liel to
ji ng'igi tindo wacho ni ging'i ka kwenda huko dong. Koro ka ging'i kaka kwenda huko, ang'o mabiro ga e paroni kineno kata kaka gichako ng'iyi, ang'o mabiro e paroni? Ng'ato achiel kata ariyo nyalo wacho na gimoro. Luore mamaki ni in chi liel ji ochai donge gimoro kendo? Chi liel onge duol. Chi liel onge duol, onge giminyalo wacho. Haya. Luoro be maka. Luoro. Chunya to neno ni mondo adhi ire gi gimoro. To gineno mana ka gima chal ni adhi dwaro gimoro. Idhi dwaro gimoro. Haya. Agedi wechego ne tek. Koro penjo ma penjo ni to wapenjo ni be iparo yo mage mani yudo mani nyalo konyorigo kaka chi liel bang' tho jaodi gik moko timorega to imbe nyaka ichak timo giki mondo nyithindi gimbe udagadaga. Ang'o koro adwa ni ji ariyo kata adek wachana in ang'o mane timo midhi adhiya mbele koro? Wachane ang'o mane timo? Kaka nachake naneno ni koro tek nikech mokwongo tik kadhi dwaro gimoro e duka yuora kacha to wacho ni to chi liel ang'o chulo gang'o. Koro awacho ni adhi sondo kaka mon wetewa adhi akel matin aket ka gem alot matin kata gem omena matin no nyithinda gi ochamo to wakonyore. Anto bang' kamano joma nokonya ahinya ne gin wega. Ging'isa ni Maria nitemo dhi skul. Adwaro mondo abi apuonji tich mar tweng'o. Adwaro yudo ni gimoro kamatin mondo itim ka achiel ariyo adek. Wayano notedo gem. Koro ne gitemo ting'a malo ahinya mabedo kod chir. Ng'at moro dwa wacho gimoro? Wachane uru ji ariyo bas watiek kanyo. Nyakach ka ne tek. Diere mane jaoda tho en mana kong'o michwako kato kana awera gi wach kong'o to naparo rieko moro. Nyithinda noketo piny to wacho ni mama ing'e ohala kata mane un gi baba oko ning'e ohala. Wadwa mi pesa moro matin to nachako gi pesa matin 3,000. Awaro go gik moko Kisumo ta kela wuotho ga gweng' ka mono yudo gik ma girwako to gitimre nade to gibedo nade. Koro anda ni pod adhi go nyime matin kamano ema chamo. An ka jaoda ne setho to nabet piny to ne an gi paro mang'eny kabisa nikech ka nadhi kamoro to awinjo maka ji oluora. Koro naparo mondo adhi sondo mondo anyalo dhi gi lweta nono tadhi amako alot tauso tayudo kabiro tayudo kata gorogoro achiel achamo. Mar ariyo ka nabet e ot achako aparora nyithindo nyisa ni dhi lem awuok adhi kanisa. Koro kanisa ni kana dhiye koro ema nyalo winjo wach Nyasaye mondo ochunya. An be kane jaoda otho kaka nyakacha ni tek mana achako ni tek manade tek nang'oni ne tek gi kong'o ma nyako ni owacho achako chwake kata mana saa 8 mar odiochieng' to wang' nyaka piny ru. Mana wacho ni to tek manade bas na kata lemo ne ok anyal dhi. Nadich kaeto nabedo piny ma wacho nadwa mako puodho gi lweta achiel to gohala matindo. Koro ohala no to nendo ohinga abedo piny koro pur kende ema dhi go mbele. Ema nyalo konya sana. Kamano koro apani atieko mas koro watieko wach focus ni koro ambe apuonjora kama bete ni apuonjora jipuonjore te nwach jok malemo be nitie ywak adoge koro giwacho ji te koro mogik ni wacho ni yie kuom Nyasaye osekonyi nade kaka chi liel. Yie kuom Nyasaye ni osekonyi nade kaka chi liel. Yie kuom Nyasaye osekonya nikech chon ne weche ji ne miyo ok anindi
kawinjo weche ma ji wacho kuoma kaka chi liel. To kineno chandruok ma in go gi mabiro gi mipod ineno ka ni mbele. To samoro inyalo neno ka nyathini oremo gimoro to onge kaka ikonye. Osemiyo rem ne ramodho chunya to nyaka donje Nyasaye ma chak lemo malong'o. Duto kuom duto nyalore kuom Nyasaye. Erowa. Yie kuom Nyasaye osebedo kokonya ahinya. Father Moses ong'isa Mama Maria bedo jakristo kende ok oromo. Donje gimoro ni Legend of Mary. Ibiro medo bedo gi chir. Biro bedo gi chir kendo gin gi kony bende mang'eny. Sukuma waka. Wach Nyasaye ber. Wach Nyasaye omiya endelea maber wach Nyasaye. Ane Israel, Afrika ineve. Kadhi achikra gi buru kuno machikra chieng' tich abich kaduogo. Chunya ni thuolo. Kendo sama donjo ne samoro winjo mane ting ting. Sukari moro da. Koro Nairobi. Bedo kuom Jehova Ruoth Nyasaye omiyo asebedo gi chir mang'eny. Kata ka aonge gimoro, kata atuo, takoni agomna chonga piny tanyiso Nyasaye. Asekonyora kuom ng'eyo wach Jehova Nyasaye. Arome mara mango. Erokamano. Ero kamano ahinya. Koro kanyo watieko chuth. Kosedwa wacho gimoro. Mano koro watieko mar wuoyo no. Koro wadonje mar ndiko matin. To bas kwatieko mano to mama koro atieka in koro wabro kwatieko ma wadwa ndiko ni to koro wadhi. Ero kamano. Yes.